Nyinga George Bati. Wachako giweche mountain record libe mar Jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne ji mane kod bunde tok chik mondo mi oduok gine piny owacho mapiyo kaka nyalore kapok piny owacho chako apedha mar manyo bunde. Ruto osiemo kweth jomaundu mag kuo jamni ma osingo ni sirikal biro rakore godo adwa tenga. Ruto wacho mage nyasi mar alama no bagi kaunti ma Baringo kaka miyo waler kod jafombo marwa Walter Nyambaga. E kinda lama duoko erokamano mane okelo kanyakla dinde kaunti ma Baringo, Jatend piny William Ruto kod jodito mag tend Kenya Kwanza ochopo bede kanyakla no. E kama Ruto ogolo siem ne jonjore mag dhok, ma jodito go wacho ni time yor wang' teko kendo weyo ka nyithindo dong kiem, minde bende yogo chuogi ma inego e yuoro. Anapoenda kuelekea nyumbani anakutana na ng'ombe yake iliibiwa wakati alikuwa anafukuzwa. Huyo ni mtu, hiyo ng'ombe sio yake tena. Bali hiyo ng'ombe inafanyishwa malisho ni kwake, lakini hawezi enda nyumbani. We have faith and we trust the living God, Your Excellency, that you have been sent to lead this country so that you become the permanent solution ya shida yetu ya usalama. Kweth njore makudhok wachore ni otimone wakajodak wacho ne gendonyo ng'wech kendo gedarie mieren kalore kod monj makinde kakinde. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Ruto koro koni sirikal ochako rakruok kod kweth mag njore ma wachore ni othire duoko bunde magin godo tok chik. Ruto omedo ni apedha chakore machiegni. Mimi ni Mkristo na sema ukweli ni kuambia mchana rais wangu akiwa hapa, kabla buduki hasijarudi hakuna askari tutaondoa. Haiwezekani. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolewe kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Jatend piny okoni monj mag dhok en rocho kwe mar thiro dongruok minyal chwal ne alwora mar hoho mar okak manyandwat. Watu wa jeuri, watu ambaye ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora, mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache hatuwezi kuwakubalia waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Ruto ogolo chik mondo skunde duto mayandi olor mondo yao kao singarita kendo jiwo jodak mondo kik bed kod kibaji kata luoro mora mora. Walter Nyambaga, Ramogi TV.